Kwa kanyo ni obila koro timo nonro ewi tho mar jago moro ma jahigni 26 mano yud ringre ei ot moro Ugunja e kaunti ma Siaya okinyi ma kawuono. Komanda mar obila ma Ugunja Emmanuel Rono oyango ni ringre jagono noyudi gi jirende kar saa 12 mar okinyi. Tajiri mar jagono monindo oyango ni osebedo koywago wich bar kod rem mar kor kuom kinde malach, to odiochieng' manyoro to nyoko nyiso rem moro amora. Ringre jagono koro tere kar kano ringre ma Ambira sub county korito bero ibiro timo. Whereby today at around 9 a.m. One Kelvin Odwor, a businessman within Ugunja town, reported to Ugunja police station that at around 6 a.m. in the morning, his employee, named Festus Onyango, was found dead in his rented house. The deceased has been with the employer for the last 7 months. The body has been removed and taken to level 5 hospital, awaiting postmortem to find out exactly what might have caused the death. Otherwise, the DCI Ugunja is investigating the case.